mag suna matimore kaunti ma Migori. Adatura achiel kachiel kod jafwambo marwa Jojuma ka en e kaunti ma Migori mondo mi okonwa ne mathoth matimore kaunti ma Migori kotenore kod lweny mar kedo kod tuo mar malaria. Jojuma oyawre Migori cheyo machal nade to nyaka sani chenro sechopo kanye ka irango level 4 hospitals mopogore opogore mantiere kaunti ma Migori machiegni. Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachieo makare kabedo chieng' ma kawuono chenro maduong' bende nyaka sani koro dhi nyime osiptal oduong' ma Migori level 4 en mano mar chiwo nedego mag suna mabende ma achiel kuom yore mabende nyaka sani piny owacho tiyogo e kedo kod landruok mag malaria to hinye kaunti ma Migori. Wang'e ni kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis mabende koro kwan jogo pod gamo malaria, tuo malaria pod nitie malo ma idendo kaka endemic counties. Kabende chiwo net en achiel kuom okenge mosebedo ka itiyo godo kod migawo mar thieth mar kedo kod landruok kata mana tuo mar malaria e kaunti ma Migori. Kiny mako wantie kod apisano mochung'ne tayo chenrogo mag kedo kod tuono mar malaria e kaunti ma Migori. Odangi to nyaka sama wuoyeni nede maromo nade ma idhi chiw to gigeto ji maromo nade to nyaka ne chak chiwo nede moko e kinde mokwongo wasego okang' machalo nade e yore mag kedo kod tuono mar malaria. Tang'o ma jopiny onego tim giwegi mondo ine ni koro weche mag malaria koro duok piny to ahinya e kaunti ma Migori. Kabende ajane mondo koro miya thuolo mondo achak kod wuoyo kod apisa adone kichung' kaka ing'iyo ka odiochieng' ma kawuono wachiwo net mena achiel kuom yorego mag kedo kod tuo mar malaria. Wachiwo net maromo nade to wageto kwan oganda maromo nade e kaunti ma Migori kichako gi nyingi? Nyinga iluonga ni Florence Akinyengere, ane County Malaria Program Coordinator. Agoero kamano ne Radio Ramogi for this opportunity. Kawuono en odiochieng' makende wan gi nyasi mwadwatimo gimiluongo ni flagging off mar net distribution e Migori County. Chenro ni nwachako last year with several activities from planning and also registration mar community at the household level. Mane wa register ji madhi 1,672,000. To mane target households 771,000 e Migori County. To gimodhi ensure towards the end exercise mwadwatimo niendi ni wan gi nets 869,283. Ni eni net niendi kawachiwe to kwan mwagoyoga wawachoga ni net achiel ji ariyo. To wan gi net moromo, more than enough, wan nyaka gi buffer. Mwageno ni community wasani, chenro ni kaka wang'ni olose wadhi digital. Wang'ni kwatimo registration gi, physical ni wandiko gi kalam. Wang'ni nwatiyo gi simu, kwa register household members, to nwatiyo gi ID margi, to negi yudo message. Makata sama wuoyi kodini, already the system ose release message ne household owners monyiso gi nyaka kuma gidhi kawe nets. To kagi chopo kacha gibro mana chiwo ID margi to the number of nets be nyiso gi nyaka the number of nets monego be noyudo maonge tugo mora mora manyalo beti. Wasebedo kwatiyo kod okenge mathoth mar kedo kod suna malaria kaka miwacho ni ne wan kanye to wadhi kanye kech wani kaunti Migori achiel kuom counties malaria pod nitie malo wa kure to warie kanye. Migori County, mana kaka the rest of the counties ma fight malaria. Nyanza Kai and Western wangi counties karibu par. My experience malaria disease burden throughout the year, and majorly because of the climatic condition more experience, both hot and cold weather. It's a very good environment ma mosquito breed kato gibedo mang'eny. To Migori County wasebedo gi opportunity mwatiyo gi chenro mopogore opogore mondo wazuia malaria, wageng' tuo mar malaria. To chenro gi gichalo kaka go yadh suna manu wachako around 2017 in the 6 out of 8 sub-counties mantie Migori. Wachako watimo gimiluongo ni malaria in pregnancy, mo protect mine man gi iye, kagi bire clinic immediately 13 weeks, kagi se fwenyo ni gin gi ich. To kage dio osiptande wa timiyo gi yath miluongo ni fansida. Fansida ni oken for treatment, en mar geng'o. To wamiyo gi at interval of after every 4 weeks up to around 38 weeks. Mondo at least kagin gi ich to kik giyud malaria. Dhako man gi ich koyudo malaria, obedo the experience mo seneno over the years ni gibedo gi ginene matek, yani conditions mage symptoms mage and signs bedo more complicated. But towards the end, the miyo nyalo tho, kata nyathi nyalo nyuol kata kapok ndalo ne oromo, and among other issues. And also Migori wantiere gi gimi iwacho ni watimo gimiluongo ni malaria vaccine. Malaria vaccine wachako 2019 in Nyatike and Awendo. But so far wasi scale up mwachopo 6 sub-counties. And 6 sub-counties, like Kachiwo example, this year we are targeting about 49,000 children. And malaria vaccine wachiwo at intervals of
from 6 to 2 years, from 6 months to 2 years. Mawaluongo ni malaria 1, malaria 2, malaria 3, and malaria 4. Malaria 1 gi malaria 2 niendi, watimo maber, wantiere around, performance wa in around 80%. But malaria 3 and 4, one at around 78%. To you don't between malaria 3 and 4, jonyuol kata guardian mag nyithindo gieki, the waiting period is too long, and around 15 months. Ma yudoni parents wigi will. Kora temo mana jonyuol kamora mora magintiere nyithindo ma nyithindo from 6 months to 2 years. Sama gidhi other antigens. Malaria vaccine oketi ni ichiwe MCRH kasha along other antigens kaka measles, rubella. Koro yudoni nokete kamano mondo janyuol kik wiye will, but still that long waiting period mar 15 months, yudoni malaria 4, malaria 3 gi malaria 4 we are not doing so well. But we still urge the parents ni mondo gikel nikech malaria vaccine among the countries mosechiwe okwa wacho ni kochiw vaccine to nyathi ok nyal yudo malaria. Nyathi yudo malaria but severity opogore. Obedo mild. To kaka chon mane ka nyathi ma under 5 years oyudo malaria to signs and symptoms bedo so severe and they die. But moyudo malaria vaccine osefweny ni giyudo protection mas de kata yudo tuo to obedo ma mild. Kwa dhika kwa tieko, wano ka samoro nes muchiu, wano ka kude moki mako gore che nam Lake Victoria kacha, moki chielo go puothe. Okenge mage mwaseke, to mane nede gi, utiko digi yono makare. Buwa punjo japini kako nego tiko, niko swachiwo gi achiwa. Chenro mosekete masnet, sani wangi involvement of all stakeholders at different levels. Net anyalo nyisi, sani endi kata kawuono kakwa dhi chiwo net. Joma nie post machiwo net, wangi village elder. Mongeo community members, nikech post ma wan gogi, gine community. And from the registration and even social mobilization, just to say to make the community understand, gibomi onego gitigi net, wabedo gi gimilongo ni interpersonal meetings. These are barazas. Mwabedo go at community level. Nyaka nyiche activity ni chakre. Wabedo gi county stakeholders just to tell them the importance of this activity and why are we issuing nets to the community and what is the malaria burden in Migori County and what we expect community mondo team. And from there, nwadi sub-county stakeholders, kate wadi gimilongo ni interpersonal, which is at the lowest level of the community. And what are we discussing there? What are opportunity mondo jopinyo understand ni net mwamiyoge engi purpose en onego beniti yoko the usage. Sano nego benuangi kanti ownership. What is the usage of net in Migori County? Watch mar social mobilization no engima continuous. It cannot end because each and every day piny lokore and kaka gik moko nego beniti yogo lokore. Koro wapuonjo jo piny kako nego gitake net, wapuonjo jo piny kaka the intervals monego benege luoko go net. Wapuonjo jo piny ni net okanne welo. Welo mokwongo gin familia gi magedakgo. And net because imiyo jiteo community. Why expect ni in any household, nkechwa we household kama ji ninde kendo chiemo, onego beni nyithindo ta even above 14 years maninde simba, onego beni jonyuolo ensure ni gininde nets. Koro gimotemo puonjo jopiny ni misuse of nets, it is not allowed. Migori County one in the process of coming up with a law, once it goes through, to jokma misuse nets for the purposes they were not intended for, ibro kaune giatoa. But that one does not stop us from identifying kuonde mwangeo ni ntiere misuse twadhi kuro mondo wa make community understand, because sometimes poverty and even illiteracy miyo ngato misuse nets kokongeo the purpose why they are intended for. Otherwise, as I've said, social mobilization, community meetings, discussion, wantiere gi partner bimako nyo milongo ni breakthrough matie community level. This is an activity ongoing until we change the mindset of our community members. Ero kamano kum lero machal kono banda cheko kwero kamana inya. Kenya lo mana pisa ma ochune chendo go mag kedo kod malaria county mego kendo lero yore magise okang magise goyo kod kedo kotun ma malaria. Kabende kwang'io county ma Migori ga marga na riyo kod 10 kod 5. Ne wantie kod atamalo 40 kod 4 mag tuno ma malaria. Kata kamano nyaka sama weni wantie atamalo 20 kod 1. Kabende podi medo jiwo jopiny kedo kod malaria en yo magino wuon nyage ka okang kaka gin giwegi. Mari temo do koro kigigam kod tuone. Mabendo sibiro ka koro nego ganda e kinde ka kinde. Podwa go touch mar ng'iyo ni to gik machielo machal koda mae ang'o madhi wabede ko wabiro miyo jonenowa e kinde mabiro. Erokamano ahinya Jo Juma ilere yo makare kendo penjo mipenjo ka en penjo mangima